Kawadonjo e weche mag somo, eni moko kuom jo od bura ma pacho ka koro dwaro mondo piny owacho oket chenro mar somo e bwo CBC mano ma junior secondary. Giwacho ni ok oket ikruok makare mano mar chwalo jopuonjre e skunde secondary madundo ka skunde mathoth pod onge gige somo. Dwe achiel nyaka ne chenro mar secondary ma adundo chakre. Ng'ikruok mathoth oseneno e lai mar somo mar CBC. Moko kuom jo od bura koro wuok oko mar dwaro mondo ochungi chenro no kalore ni skunde kaloe matek e temo tae. Jood bura ma Kibra Peter Orero oseyo chenro no kowacho ni skunde ahinya mayudore kuonde dak mongore onge gi ikruok makare. Private mano obedo approved to ng'enygi nosechako gero labs. To koro watemo matek mondo wawuog e sirkal komiwa pesa mag CDF waburo timo matek mondo wager lab e skunde wa mag primary, lakini sama wawueni to skunde wa mag Kibra ka mag public poko ger labs e skunde go. Orero omedo ni skunde go ahinya mag piny owacho onge gik modhuro ma kit somo no dwaro. Paro mane osir kod jood bura ma Mumias East Peter Salasia mowacho ni mano omako thoth skunde mag piny owacho. CBC nimesikia saa hii tunalipia watu wa high school, watoto wa high school. Lakini sasa CBC hawa tutawasaidia, hawana classes, hawana walimu, yani wako tu. Jood bura ma Ugunja Opia Wandai koro wacho ni chenro no nyalo biro ketho ngima manyime mar jopuonjre ma koro piny owacho temo godo chenro no. And we cannot continue to experiment with our children. We cannot continue to use our children as guinea pigs. And therefore, the only logical thing that the state must do is to admit that this system has failed to take off. Ka owuoyo e romo e gweng' ma Madungu e kar od bura ma Ugunja, Wandai omedo ni piny owacho nyaka tim nonro e wi chenro no mar somo kalure bende gi kwan jopuonjre ma pok odonjo e junior secondary nyaka sani. For the first time, we are seeing an admission that over 160,000 pupils have not been able to transit to junior secondary school and or Form 1. Jood bura ma Lugari Nabii na Bwea bende nomedo seyo piny owacho ahinya e deko chwalo omenda mar ndiko jopuonj mioro e skundego kanyakla kod pesa mar gero labs. Wameshindwa kuleta pesa tujenge madarasa. Kazi yao ni kulaumu Uhuru. Yudo ni junior secondary school ni tich matek nikech Kibera ka ne yudo ni class 7 no wan gi jopuonj 2 kata wan gi jopuonj 3 kende. Jopuonj ke jopuonj onyobeno ni puonjo subjects 8. To jopuonj mano kel gin mag jo secondary manyalo mana puonjo subjects 2 kende. Migosi Orero ma bende en jakanyo e committee mar somo e od bura mamalo dwaro mondo piny owacho odew ahinya skunde e kuonde dak ma jopiny nitiere koda yuto manyap. Ne wawuoyo gi TSC mondo gi map out jo puonj ma primary, ma graduates, jo diploma, jo moko nigi masters mondo gi post gi e junior secondary.